mogo. Omera mogo pawa ne ng'eny ma kik itug go omera. Mogo sani pare ni bech odhi okadho nyaka bech sufria mine ni tede no. Omera. Kidhi supermarket kwa nidhi yudo ka mogo en 250 to sufria to 110. 110. Kora kia ni ng'iewo mogo kosi ng'iewo sufria. Ike ni ng'iewo mogo kosi ng'iewo sufria. Omera ndalo moko ni aduoge winjo kiketho but kata nawache diriyo. Noka wache mang'eny ahinya. Ndalo moko wach moro nowuok ni waluyo hero mogo. Mene makiyudo kiketho nyingu mwami Omera. Kuro tedo gokinyi tadier gibe ne gihero ga tedo ahinya bwana moloyo ang'o momiyo ohero tedo gokinyi mang'ich sa achiel ng'ato tedo mano ok rach samoro ni nindo kech sa 7 chak itedo sa 9 chak itedo ka gima odwa dhi tich aeto chako tedo sa 4 otieno odwa tho ni nitie kaka udwa notedi ka ji koro osenindo koro pika to en kuon moro mok ted ni kuon nang' idwa ni kuon owang' marufu ni koro wuogi mokoro ng'e okinyi owuep lot notedo Hallelujah, but sani to mogo wach bwana sani wacho mogo to dhi oriwo ji te bwana Omera dhi e Kiambu ka dhi yude ka kuche diedo ne mogo Omera malain bur mok miyano to kuche mani wacho ni kia nohero michele nohero waru no kia nohero bwana mogo tego ne ng'eny mo represent all corners of the world world